Machiegni ka gi kacha nyinga Milton Ochieng. Obila Mayala osechako timo nonro wi nek mar Chukdar moko ariyo marito supermarket mar Mana e boma Mayala manowito ngimagi otieno ma piny norugodo kawuono. Kaluwore gi OCPD mage Miala Charles Wafula, Chukdargo nowito ngimagi bang' jonjore mapok oyangi monjo supermarket no kendo tieko ngimagi kanyo motelo ne yako mwandu. Director marito supermarket ma Mana yango ni jonjorego nolal gi kuong' ma nengogi ohewo gana 500 komedo ni tipo mar wang' dede yango ni nek makamano notimore kar saa 8 mar otieno. Today midnight at around 02 hours, our watchman who normally man at Yala supermarket were accosted by armed thugs who attacked them and made away with some alcoholic drinks and a cash box containing an unknown amount of money. As we visited the scene, we went and reviewed the CCTV footage, whereby we discovered that one of the watchmen who was supposed to be on duty, and we expected him to be alert, was a bit asleep. Resulting these thugs to come and attack him while he in that state. Kongo worth value over 500,000 shillings. Elufmia Beach. Mago stock mwalalo supermarket gotieno. Dwana ket kod gima notimre dweche moko chien mokalo e market kacha kama ne jo ariyo bowete ngimagi. Mar adek daer kwayo wa usika mochung' ni idara mar polis mondo mednwa askache kae nikech askache mantie ka ten jogi wuotho daka matin nyano ka giluoro kochakre saa 3 nyaka saa 4 to giya to ka gisea to joma richo gi wuotho chakre saa 6 7 8 9. Koro nego bed ni arita kwe omednwa kae mondo mi polisi obedie manyalo patrol godiechieng' the whole day nyaka piny ru to kod manyalo tiyo gotieno bende. Last week ekanwa bayo jo public no amua bonego public serial killer. Nwang'e ni we are done, but kendo wabuo ka jomoko nitie kawuono.